Obila e sub-county Marongo semako hachich achiel ma itudo kod nek mar jariemb boda majagni 30 mano oyudo tho e kinde rakruok mar kweth ariyo mar joriemb boda mane timo kampeni ba Marongo motel ne yiero mar joriemb boda e sub-county Marongo. Jatend obila e sub-county no Salim Fundi oyango mae kowacho ni pod gidhi nyime mar timo pedha ne achich machielo mabiro e kinde ma jodolo e sub-county Marongo dwaro mondo mi nonro orum mapiyo kendo jogo ma itudo kod nek no maki kendo chwali doho. Bishop Daniel Okelo kod Tom Nyerere wacho ni gidwaro ratiro ne familia mar rawere mane onegi. Bende jodolo gi oko kwe kinde joriemb boda kata kinde joriemb boda ka gidhi nyime kod campaign mar yiero. Wasebedo gi kwe Rongo kendo kwadak gi kwe gi ji duto. Wach micho wuok machiegni ma jo boda dhaw ka gilaro telo ok en gima ber, telo Nyasaye machiwo. Walemo ka giyie to gibed gi kwe, giwinjruok e kindgi to gilem tim kampeni gi kwe. Sirkal bende okaw okang' mar bede kampeni magi mondo gine ni kwe obetie. Ng'ama otimo tim marach macho chuoji gi pala bende ka beto make mondo nyathi mane othone oyud ratiche. Ilala gi bende walamo negi bedi gi kwe ma Nyasaye. Japo watu wanaweza wakakosana kwa kutosikizana kwa misingi ya haki na mambo kama hayo, haifai mtu kupoteza maisha yake kwa sababu ya kifo, kwa sababu ya mambo kama haya ya siasa. Tunakashifu kwa maneno mazito na makali kabisa kwamba wale wote waliohusika katika tendo hili baya na wanaswe na walinde usalama katika eneo hili la Rongo.